Ntie which bedo designed for cycling. Gimno wacho ni ndiga en gima bedo powered gi dhano. Koro efficiency en gima very important. Kata power ki pedal, kinyono go pedal. Onego bed ni power no goes straight to the pedal and to the axle. Okono be ni wache mwanya mwanya. Kiriambo kin go pato. Opato spreads the energy everywhere. Come on. Kin gi crocs, moko miluongo ni crocs gi maji ohero gi. Be spreads the energy everywhere. Ndiga onego bed ni gi certain shoes. Most of the shoes ma cycling have got rigid sole ma tek. Moro Omako gi pedal motek. Baso ntie be ndikni makaka sani kaka mantie kaene. En gi woche ma kisoe tiendiga to moko. Koro omako kapona so tienda igina momoko. To seche moko adwa lwar atimo nang'a wuol ka tienda tamre wuok. En practice manyaka item. Lakini en gima yot nikech kise twist mana tiendi kama to the pedal is always out. But en gima practice manyaka item for a few days. Koro Riders Club nitiere kanye Nairobi kaendi to un gi jadi gie sana. Wantie Tena Estate, Nairobi, near Donholm roundabout. Kanye kumwantie gi Clubhouse Marwa. Clubhouse Marwa and bike shop, a mixture of a bike shop, a coffee shop, open to the public, so you could come there, have coffee, learn more about bikes, meet cyclists. Club wan gi ji mokadho miang'wen, wan gi racing team ma wan gi ji madhe yawe ki nyiri madhe 20. Apare mantie ni chieng' ngeso mokadho ne nitiere piem mar ndigni Alimuru. Bende club mar ndo thuolo matero ji racing. No one the second most registered club in that race. Koro one gi ji mang'eny kabisa. To most races anima timre club is always represented. Every weekend kata weekend machiegni be wan gi wadhi Elgeyo Marakwet. Untie gi piem mar ndigni. Koro club mautiere ni untiere gi nyithindo joma nitiere diere gi joma malo. To kapo ni ng'ato biro kanyo onyalo bedo gi thuolo mar mondo oyangane ni kit ndiga ni nya chako go inyalo dhi gi ndiga machal kama inyato gi kit ndigni mopogore ma inyalo introduce ng'ato ka gibiro nikech ng'ato openjo ni koro ma opuonjore mo ndiga ni wayude to ndiga gi unyalo konyo gi yudo mondo mi giriembgi. Nikech ji biro to ng'ato ng'isi ni endo chako riembo ndiga to kia ni ochak gi kune. Jomoko bo ng'isi ni analuro ndara. Koro ng'ise ni kiluro ndara road bike where you go. Dhiye gima ibo riembo off road. Nitie jok ma bo ng'isi ni an mana gi pesa marom kama nikech ndigni bo pogre be. Ntie ndiga ma ibo yudo gi 10,000. Ndiga machal kaka ma kin gi 1,400. Te kinya yudo ndiga machal kama. Wacho ni ndiga nuane kendo nikech ndiga mar road race ndiga machal kama because materials mo segodo ndiga nyalo bedo expensive nyaka marom pesa. Very expensive. To especially kidonje PM idwa a very efficient bike. And kata magi be podi wacho ka gima beginner bikes. At that cost, 400,000, it is a beginner bike when you're moving into racing. Otherwise, bikes can be gichopo kata kadho million achiel ndiga achiel. Kineno ma itiyo go international races. They are very expensive bike. They're very efficient bikes. Yes. Koro nyaka penji be ni budget ni ntie kanye. Kanye midwa chako go. Bas wang'isi ni koro inya chako gi bike machal kama. Nkech idwa bike ma exercise kenda anyang'isi ni mae bike mi imany. Kidwa touring anyang'isi ni mae bike midwaro. To koro higani untie gi chenro mane gi weche mag piem. Gi kodira mokadho neno ka club